live chendu mari mar joma noloso weche manyien hekalo pariyo kod perio kod achiel chope giko mare covid-19 karka midhiero moko mopogore opogore singo gi komano timna koda gi telo mopogore opogore mar piny owacho mamalo kachiel koda gi county ma Kisumu chopo sa mwadok chien to wang'iyo ni sirikal notimo mare japiny notimo mare to kar kanyi ma ok ochopo kare ma koda 2022 to nyaka wagoe torch mano momiyo amanjo ma kizungu luongo ni the who is who a republic mar Kenya keto gi piny oko kod gi mbaka mar ng'io kumontie gik mane watimo kachiel kod kumonego beni wachope okatielo mokwongo waloso kod deputy governor ma Kisumu county Daktari Mathew Owili live e chenro mari mar joma noloso weche manyien e 2021 bwana deputy governor edina de jaduong adhi maber mana looking smart gidombogo yes it looks smart just like you muno ero kamano kumiwa thuolo mari mondo mi wago mbaka pim 2021 kaka nobedo jaduong achiel kuom gige komano timore e higa ni eri waneno ka moluru Uhuru Muigai Kenyatta ka achiel kod Molo Amolo Odinga ne joriwore mondo mi gitika moro achiel giketo gima iluongo ni BBI Building Bridges Initiative obedo nolwar piny ineno nade lwar mar BBI noketo Kenya kae BBI okolwar piny ochalo ng'ama kidhi kamoro tiwuotho tiyudo ka koth moro chwe koro ibuok mondo koth ochwe gimo timang'o ichaki wuoth kendo isewinjo ka jakom moluor ahinya Raila Amolo Odinga to kata wuon piny Uhuru Muigai Kenyatta wacho ni mano is just temporary gi dho ngere ni bro duogo kendo BBI bro duogo kendo mondo gik mane wamanyo ka mondo timnade ochop kare ing'eyo ni gik mane BBI kanyo gin gik ma osechando jopiny kuom ndalo mang'eny to bende gin gik ma jopiny mano wacho ni dwaro ing'eyo ni nitie committee kata team manoketi manodhi kamoro amora mo osumo pach jopiny ne giwacho ni ok gidwa gimiluongo ni divisive elections kata ni samoro modhi e yiero to piny pogore ka wasebedo kwaneno kuom ndalo mokalo ne giwacho ni gidwa ni mondo sirikal otim giluongo ni odil gi gimiluongo ni corruption okay kata mibadhi okay mano ni BBI ne giwacho ni gidwaro mondo mi ja Kenya moro amora kamoro momentie ong'iye kaka ja Kenya ok ni kaka jaluo kata ja Kikuyu ne giwacho mondo gidwa ni mondo piny owacho odil gi miluongo ni negative ethnicity okay to giwacho gik mang'eny en gin 9 point agenda weche mag ethos okay ere gima inyalo ng'e godo ja Kenya kaka ja Kenya okay omiyo gik mane nie pend chick ma poko chopo kare miluongo ni BBI no wan kod geno ni ka jatendo mageno gi lala Raila Amolo Odinga bedo president e higa mar 2022 tarik 9 dwe mar 8 to onyalo dhi mbele nikech reforms go okay ma nyaka tim ka ok otim Wood John tanyalo wacho ni gimo osebedo ka miyo jo Kenya chandruok go gigo pomo mabedo we have to carry on the reform agenda nyaka rum eka koro Kenya yud the healing matimo madwarore awinjo kamite mwacho bwana deputy governor ni en gima chali no bedo chung mare ma nyalo wacho ni mano en dhok migolo kisiasa lakini kichik to ng'eni dow mamalo nogweyo BBI oko dow mara ywagara koto pili nogweyo oko thuolo masani kodong kende en kako ni dow maduong' mogik men Supreme Court nyalo wacho ni oyo en gima ni kare kata ok ni kare koro kachopo gi sani dhok makare ni BBI is null and void okay null and void nikech nitie Supreme Court mapok ochiwo ruling on it to gima nyalo wacho ni kata kapo ni Supreme Court oyiere gi courts mamoko ma piny High Court and the Court of Appeal okay to pod one code thuolo machielo nikech gima gi question and the process iwinja koro wan thuolo machielo kapo no yudo jatelo moyie ni dwa timo those reforms mondo mi all of the proper process kapo ni mane momiyo otimo ogole gima ng'eyo an kodi gi jo Kenya duto nyaka joma pingo en ni gik ma BBI wacho en the right prescription okay ma piny dwaro mondo mi oyud konyruok mosebedo ka chandi kuom ndalo mang'eny wadwaro mondo wachak ng'iyore kaka jo Kenya okay wadwaro mondo wadil gi weche mag corruption wadwaro sama wadhi election banka sego kura to joma ne piem kata mosore okay mana kwatimore kuonde mamoko or kuma wacho ni developed democracies ng'ato bro wacho bwana DJ ni gima ne ber
maero ne biro mondo mine tere piny mar Kenya kamoro. But ere kama nokete Kenya ka jogi kuma ne wacho ni BBI ni kelo mar mondo mimed lemo go kuma dongo mamalo presidency kata mane telo minyalo bipogi ka gineno ka gini biro to pass nikech political statement masani riu tim moko miwacho ni riwruok mar coalitions ok nyabedo makani nikech lemo koro chuok ipane time o justify jogi eki. Ing'eyo ni mano penjo wach mar inclusivity. Yes. Yeah. No paro ni mondo mi wa deal with the issue mar winner takes it all. Yani ng'ato koseginto koro kaka timo oringo do senego mondo ka mondo to dhi mare odhi chamo kende. Ting'eyo ni mano kaka nyalo bero piny kalore gi nyayo gimiluongo ni leadership kata telo. Okay. Emomiyo wano paro kendo ne paro maber to jopiny be mondo wacho ni mondo wabed gi an expanded executive mondo wakaw the interest of joama bende jochung mondo gibedi relevant. Okay, emomiyo nobedo propose ni wabedo gi president, wabedo gi deputy president, wabedo gi prime minister to gi to deputy prime ministers. To gini jine wacho ni samoro nyalo miyo course mar an sirikal medore. To wang'eyo bende ni ne onde kacha ni the prime minister nok they earn anything different because a member of parliament. To deputy prime minister begin members of parliament. To president gini yiero, yeah, but you ne the konyo nikech jowagi the protagonist mamiyo ji dhaw pile gi, yeah, bedo on the same table, gi share their ideas kaso koro piny timango piny dhi mbele. We are a young democracy. Okay, and ka democracy pod tin to nyaka wa ensure ni jomar players, okay, in that arena bedo well taken care of, okay, going into the future nikech gin giduto mana ka in kod an gin kod gima ginyalo contribute, okay, ne dongo mar piny. No dhi thiedho tuoche moko osebedo ka tuoyo Kenya lakini no dhi medo lemo kaka jok ma pinge osebedo ka wacho. No dhi medo lemo to lemo no dhi medo go ok ne dhi miyo piny tigi pesa mang'eny ema wacho. Okay. Ing'eyo ni pesa ma wuok e uchumi ni kaluwore gi weche mag mibadhi ng'eny, okay, jakom osewacho gino on many occasions, okay, ni kodhi mobedo jatelo mar piny to dhi loro kuonde ma jogo tango magole pesa wacho no bedo ng'egi. Tano manda pimne matin nono. Ing'eyo ni the grand coalition government, okay, mane oting'o ji techa. Iwacho ni mosetiyo maber ahinya Kenya ka maloyo ang'o sirikal moro amora. To bende wacho kata gik ma sani bedo implemented gi ndalo moko ng'eny gi plandego nogore ndalo mang'o grand coalition government. Ndalo mane jatenda Professor Peter Nyang'o ne minister ma planning emane igore gi miluongo ni vision 2030. Sani koro Kisumu ka ing'eyo ne waromo gi joket mwandu nyoro gi kawuono e hotel mar Siela. To waparo vision maduong' ahinya ma outlive ing'eyo tena mar the current governor. Waparo Kisumu in 2050, yeah, to wachako plan sani, yeah, Kisumu bedo kanyo in 2050, yeah. Lose gige kuma ipango kata gige kuma iwacho mibiro ng'i mbele nitiere dhok moro mane ogol koda gi ker mata piny Kenya Uhuru Kenyatta bang' yiero mane ong'ade tekalo kod 2017 mar we shall revisit. Waneno ka higa ne 2021 e higa nero ma namba 1 lemo nero mar CAS ma ker noketo doho nong'ade mane en gima null and void gima nokonego beni bedo. Wach mar BBI bende doho nochungo. Wach mar joge kuma ne ker Uhuru Kenyatta notamre judges moko ne kik mtere lemo mondo gidhi court of appeal. Bende ginero ma bende doho nochungo. Gik moko mathoth mokalo be ineno court mano duogo chulo kuor gik mano wachien kande koso chalo kamano Wood John. Yes. Gi dho ngere I like your analogy. Chalo kagima nitie ywaruok moro the two arms of government. Of course, one is the legislature, one is the executive, where the president is the, you know, is the overall head, of course, and the head of the country. But of course, one gido bende ma the chief justice emeotelone. To gimi wacho en adier ni ndalo moko ne nitie mane jatelo ma piny ne ok mora ahinya gi weche mag doho kata mane doho ne ng'ado. Koro ne gichikore dhawo chalo. To gipacha manaka in aneno gimiluongo ni a silent revenge, okay, on the executive through the judiciary, and I'm hoping ni telo manyien nyalo kelo winjruok makare e kind the executive gi judiciary. Ka ok kamano to gisani aneno kagima chalo kagima weche manalo timore mabeyo ok nyal timore nikech winjruok makanyo no onge. Koro gitemo ng'ato temo tero wali kama ng'ato temo tero wali kama omiyo kata wach ma BBI ni an kipenja chal magima they are hitting back watch gichulo kuor moro wach mar ruling against the president e weche mag chief administrative secretary apane gichulo kuor moro tena bende obedo ruled out ni CS is illegal to pod gintie. So ineno gima chalo kamano emomiyo wadwaro jatelo
manyalo kelo winjruok kuom the you know kuom the winjruok mag bede sirikal. Yeah, mag bede sirikal. But okelo gimoro bana DJ ne otero piny owacho nadi in namba 2 e telo mar county ma Kisumu County. Kapo nono ni uneno ka court nyiso gimoro to ubuono. Be unyiso ni sirikal mamalo chala be no chayo gik ma court wacho. Nikech gikoni ma kik timre to gipod gidhi mbele gimedo timo. Chalo ka gima mano timore kaka iwachono. An am a law abiding citizen. Ngire bende is a very law abiding citizen. Wa respect gima the courts wacho. To samoro okan competent enough mar you know duoko penjo mipenja no on behalf of the executive mar piny Kenya motelna gi Uhuru Muigai Kenyatta nikech gin gi the you know the joma nyalo wuoyo on their behalf. Ana nyalo wuoyo on behalf of the county. Ora nyalo chiwo pacha kaka jatelo of course mar county kaka jatelo e piny mar Kenya. To kane ber kabisa to ber ka the three arms of government nikech gimomiyo noket gi adek ni ng'ato nyalo siemo wadgi. In parliament nyalo bedo censored, kidhi marach court nyalo timo ng'awa, nyalo duoko weche gi chien matin. To koro ok nyalo neno maber ahinya ka sama court owacho ni tim kama to kik tim, kata ka president otiyo directly to ok tim. Mano is not the best way to run a country. Ana nyalo mana losi lo county ma Kisumu nikech namba 2 mar governor ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o. To matimore malo go dwaro joge komantiere malo kunere mondo bi gol pachgi kata kamano. Wan to waluro chik kaka county ma Kisumu. Mano pacha mano para mwacho ko deputy governor ma Kisumu County Daktari Mathew Owili. Achiel kachiel kata live weche no mari mar joma noloso weche manyien e 2021. Bwana DG nitiere wach mar kaka migosi Uhuru Muigai Kenyatta tiyo kod Moluor Odinga. Yeah. Inyalo neno nadi? Okelo ber marom nadi kendo okelo rach marom nadi ne piny mar Kenya? Tiyo kanyakla gi Moluor Odinga okelo ne Kenya, okay? Gima duong' ahinya, okay? Nikech okelo gima iluongo ni a peaceful environment, okay? Iwacho ni samoro dongruok oluoro kama koko nitie. Ting'eyo ni kapok ne gimosore, okay? Piny ni nopogore diriyo. Okay, ma jogi paro kon jogi paro pon. Inyalo paro ne jakom obedo sworn in kaka the people's president. Omiyo mosruok gi tiyo kod kanyakla osemiyo waneno pogruok maduong' ahinya. Anyalo wacho gi kaka jatelo mar Kisumu nikech awuoyo on behalf of the county of Kisumu. Gik mang'eny ahinya mobiro mane wagombo kaka oganda mane ok nyal biro kane onge mosruok no. Yeah. Ing'eyo wach mar port, okay, ma Kisumu ma sani tiyo. Ing'eyo wach mar MV Uhuru masani timo ng'o tiyo. Ing'eyo nitie gimiluongo ni shipyard kama igere meli, okay? Kasigere mende nitie meli mitimo nade migero kanyo bende modhi konyo MV Uhuru timo ng'o tich. Wan gi water buses masani timo ng'o tiyo on the lake. Na watimo gimiluongo ni dredging. Ne ok wanyalo timo kendo, ne wagombo ndi kaka county ne ok wanyalo timo ka onge ng'o sirikal mamalo mobedo made possible nikech mosruok mar jakom to ng'o to gi wuon piny. Koro lake timo ng'o obedo dredge. Koro highest beto nade bende onge. Ing'eyo ni reru bende koro timo ng'o oseduogo. Gima ne miyo port ok bed very active en ni mwandu mawuok the port of Mombasa to gi port ma Lamu ne ok nyal chopo kanye Kisumu. Sani koro nye ina ye. Okay. To gima timore ni koro sani apa ni giyuda powerful machine mayua bogi kata mayua the coaches kendo thuolo no boti mang'o biro bedo machuok koro matin, okay? And ing'eyo bende ni in the long run ne piny owacho kaluwore gi paro mane oketi between the president gi Moluor Odinga ne gawacho ni dhi kelo SGR mane mwarito. Ma is a temporary solution. Berne ng'eny molo rachne. Berne ng'eny. Ng'ato biro penjo bwana deputy governor ni sirikal maonge ng'at magoye torch kata mamenye ni opposition no tho, minority leader gi nikech katiba noloko ta mar opposition ne onge. Jo mane nyalo wacho ni kama ibadhi nitie mane nyalo manyo sirikal no tho kamane kanye wache nang'o. Hold that thought live chino mari mar achiel kachiel kod joma loso weche manyien e 2021. Waloso kod deputy governor ma Kisumu County Daktari Mathew Owili. Jinga en Haron Otieno.
Higni 10 kod wiye kokelo ni weche manyien pile ka pile, wakolo ni weche ge komotimore gwenge makaluo kachiel kod ywak mar japiny. Molo chutho, waketo jotelo piny, wapenjo gi penjo motambo jomoko penjo nikech wan. Watimo fwambo maloko ngima oganda, fwambo maonge larruok molo chutho, fwambo magolo Kenya ka go mbele. Mane momiyo wang'iyo hik 2021 ang'o ma Kisumu County no singoni ma ok gichopo kata ok gitimo nyaka wuone kachiel kod siasa mamalo. Deputy Governor ma Kisumu County Daktari Mathew Owili achiel kachiel kawuok Siala Resort chendo mar joma noloso weche manyien. Bwana DG aweyo kama penje ne opposition no tho kama ne kata minority side. Ing'eyo ni kaka party mar ODM mabende ema inyalo wacho ni ne manyo telo to ne ok oyudo kalori gi manotimo 2017. One give that title, okay, mar bedo in the opposition. Ting'eyo ni ka in opposition to ki cooperate with the ruling party. To koro inyalo mana wuoyo maybe in press conferences, inyalo wuoyo e rally, inyalo wuoyo e liel kikoso serikali. To mano mawinjo ka ji mang'eny penja. Tadona ng'isgi ni role marwa mar checking the government okorumo kendo pod odhi mbele. En mana ni waloko our way of engagement. Sani kapo ni ting'o marach to jotelo ariyo nyalo bedo piny to wacho to wacho wuoyo mano gima timore. Sani kan ting'o marach to the telo mar party parliament bedo piny to timo wuoyo. Koro en a different way of engagement. Apa ni ji gomba ahinya nikech ji osepenja gini mang'eny. To anawacho ni wan ok wadoge barabara, ok wadoge streets. Wasebedo kanyo before. To wan sani wang'iyo gima nyalo nyayo kwe. Nikech kwe ne ema nyalo miyo wayudo joket mwandu ka mondo mi nyithindo timo ang'o oyud tije, mondo mi joma medo timo ohala kuondegi oyud kuonde mang'eny timo ang'o maginyalo timo ohala. So as a party mar ODM wan ok wadok kanye. We will not be confrontational but will consult. Ada penjo moro kachiwo gudo ranyisi gima nyalo timore malo. Wawuonda ni Chilo no miya deputy governor ma Kisumu. Badhi moro miya. To ng'at monego bedni goyi toch obiro to goko di baka ni bwana Dr. Owili gima kama nomiye ni in gi thuolo mar compromise bende jopiny bende ok ne kano biro kacha chande to gi ng'at ma samoro chung' e liel to koni Daktari Owili gima kama omieno nyaka dog chien kata dhi bunge mar county Kisumu assembly ma Kisumu wacho ni gima kama nomiye ni ere kama jopiny bende na dieri jok mochung' e lo ma gin opposition tiyo kaka party mar ODM hapa ni onge gima sema rach mpoko wuoye. Wase wuoyo on weche mag mibadhi e piny owacho mamalo mokwongo. Nikech ing'eyo ni sani kineno namba 2 Samathin odhi ka ogolo pesa. Jakom has been very categorical. Ka wacho ni onge kuma ng'ato nyalo yude pesa mogolo milione mogolo pile to salary kata ohala motimo ji ong'eyo ka ok otimo ng'o ka ok en jamibadhi. Okay, omiyo kuonde ma osebedo maricho pok waling wasewuoyo. The party osewuoyo, jakom osewuoyo, okay, as a lead actually in this country, not an opposition leader, but we have so many people who are in the position, him being one of them, but osega wuoyo pok oling kata dichiel. En mana ni gimoro nitie pogruok kaka sani to watimo wechewa kaka party. So jipod paro mana ODM moro machon cha ni kiang'owa demonstration kiang'o. We are no longer confrontational. We do not want to be confrontational. We want peace. We will engage differently. Mondo mi the peace mwa kelo molo to Kisumu ka omiwa yodi maketo mwandu. Escocard mar nono to apar. Nono rach apar ber. Inyalo keto ODM kanye ene goyo kata kolo gik maricho matimre serikali. You'll give them 100%. Nekech pogi, I'm telling you, the party mar ODM pokoni do kata dichiel. They have commented, okay, on matters ma affect piny kapo nitie gik mok dhi maber. Okay, they have held press conferences where they have given detailed account kuonde ma gik moko timo ok dhi maber. Jakom has done the same thing. Okay, but ing'eyo ni tiyo kanyakla gi present masani omiyo waseyudo dongruok kuonde mang'eny be kata na Kisumu kende. Kidhi kata mana Nairobi nitie osiptande mang'eny manyo oger kanyo. Okay, kidhi kata mana Mombasa nyo gimbe gi yawo kata mana shipyard. Omiyo kuonde ka kuonde nitie mang'eny madhi. Kano dhi Siaya, between Siaya gi Busia no yawo a very big irrigation scheme and the last time president tika omiyo oken pingo kende. Okay, wasebende chiwo paro ne piny owacho mamalo through jatend Raila Amolo Odinga mosemiyo weche bedo maber ang'o e piny mar Kenya. Okay,
owacho ni Haron kapono kende ratil mano partnero mar ODM kolo sirikal kata opposition kata minority wing kaka ne kate mar 2010 noloko nyinggi onyalo miyo gi tamalo 100 e tich maber ng'ato penjore atamalo 100 seche mantiere mibadhi moko mosemieno ji to kwano jok momaki motwe anyway in kachiel kod an be nyalo bedo janeno mano paro mar golo kod deputy governor ma Kisumu County Daktari Mathew Owili atana bikodi Kisumu County kalore koda gi twak mano wachiga mokalo ker gik mosejobo kana pok uchopo to kapok adhi kanyero in 1 minute tudruok mane kind Migosi Uhuru Kenyatta kachiel kod jalupne Migosi William Ruto mano neno no barore ahinya en gima noketo Kenya kanye ka in bende achiel kuom deputy governor ma bende nyalo bedo lemo minyalo pim kod bedo kaka jalup ker in terms of tiyo mare kod wuon piny pogruok margi no hinyo Kenya koso ko hinyo Kenya pogruok mar Migosi Uhuru Kenyatta to kod jalupne to kang'iye to chalo gima okonyo Kenya okonyo Kenya nikech nyaka ne president chak tiyo gi Raila Amolo Odinga okay mondo mi gikel kwe gikel unity gik machalo kamano mane makoro ne owuoke adwaro mondo ing'e maber gimomiyo no ringoa okay mondo kikoti maber ng'awa gi jatende ne dwaro mondo mi wabed piny achiel okay maonge akweda ng'awo gini basically the BBI document to en ok odwa unity kiwacho wach ma corruption ing'eyo ni ka ok odwa jatende wacho ni onego wadil gi corruption to en opingo mano jatende wacho ni wariwre to en otimo ng'ade opingo mano jatende wacho ni waketh gino negative ethnicity en opingo mano omiyo wuokne but jatelo apano konyo piny nikech koro miyo agenda mar Kenya dhi mbele agenda mar Kenya ok agenda mar ng'awa mar ng'ata achiel lakini bwana DG kata kuna yini kineno kariruok mar jomoko en biro lek mari mbele ibende samoro nyalo kono oyo kana dhi bunga dhi agora kian gima timore ni lek mar Ruto valid lek mare valid to adwa ni mondo mi ong'i gimiluongo ni benefit mar jopiny molo benefit mar mare ng'ata achiel owuon koro ing'e ni president noyiero the 50+ million Kenyans jakom noparo wach 50 million plus Kenyans okay to eto paro mana mare ni nyaka bed ang'o bed president ing'eyo ni wach ma BBI ni jakom nowacho ni mano okay pok nolando kana bedo president nolando mana just last week okay omiyo gima nong'iyo maduong' ahinya ne en gima dhi konyo japiny kamoro achiel bwana DG kilo se konyo jopiny kata chopo gik motim ne jopiny mondo jopiny owinj maber no singo gik mathoth ahinya twak mar bwana governor higa mokalo chien gire Peter Nyang'o kawuono ni ere higa 2021 Desemba uchopo singo mage to mage motamo uchopo koro to mago to ng'eny ma samoro mondo ang' awach gi te samoro nyalo chanda wuod John ting'eyo ni Ngire en achiel kuom governors matin ahinya e piny mar Kenya machiwo gimiluongo ni scorecard okay yani che nochiwo the 4th state of the county address okay I think 3 weeks ago kama mokalo ochiwo to osechiwo 3 other reports in the past to in every report omiyo jopiny gimiluongo ni scorecard of gimotimo sectors gongo duto omiyo en gima samoro mondo mi awach abro lidho moko but mondo mi awach gite nyalo bedo a bit difficult nikech en ndalo malach abro ng'isi mago misi madongo but odunga enya ni osebedo very very transparent emomiyo Kisumu by the way is credit rated and one of the 4 counties moyiene ni nyalo dhi olo pesa mondo tim gango development projects okay omiyo kawuono wan ka nyoro bende ka wawuoyo gi jo ket mwandu apani ma is important mondo mi wayud gima nyalo keto mwandu e Kisumu mondo wa industrialize okay then mano ema dhi create space okay one mondo mi jowa yud kuonde mang'eny nyalo timo ohala nikech ka en kambi to nitie joma bro supply so to speak maybe raw materials machalo kamano tok mano kende jibo yude mo tije bende tok mano kende county bo yude yuto moro in terms of gino ni on source revenue ma de konyo matima ngowa bero weche ma Kisumu County nikech wadhi increase our source of on source revenue konyo wan kanyoro wan kaka wuono maduong' ahinya governor no wacho ni odwa ni mondo mi olok Kisumu o face the lake okay to kan giminyalo tim odiochieng' achiel
okay? En gima osebedo kwatimo for the last 4 years. Koro kawuono to wan gi the investment conference, okay? Kendo wageno, wase signed 2 deals already. I will not tell you which one, because tomorrow the governor will be giving a press conference. Mondo mi wach to out of this investment conference, ang'o gini ber mane mobede. But maduong' ahinya ni wan gi miluongo ni Lakefront Development Corporation. Ma en a special purpose vehicle gi dho ngere, ma koro biro telo ne weche mag investment at the lakefront, okay? To investment at the lakefront ema dhi miyo jowa yudo ang'owa tije mang'eny mwawachogo, okay? Gimiluongo ni blue economy. Nyowa wacho wach ma blue economy kaendi. Mano timore. Koro, maduong' ahinya e Kisumu ka. Aron mondo awachni. Kidhi ng'iyo manifesto mar governor, nowacho ni odwa ni mondo revive the port of Kisumu. It is in manifesto. 2021. No, you watch 2021 because you watch the whole course. 2021 gik mano wacho address maruma last year uchopo singo go eke higa nieri. In the state of the county address, you don't say what you're going to do here. You say what you've achieved in the manifesto. Yes. Yeah. Of course, we have an annual development plan. Okay. You have a CIDP, which is a 5-year period document. Out of that CIDP, you say what you're going to achieve every single year. Okay. So nitie projects mang'eny ma governor ose accomplish within this particular year. Manyo ochiu ne gine kachacha. And we are hoping, by the way, ni samoro nyalo koro mana serialize. Yes. Yeah, kaka jofwambo kod keyo, okay? Maduong' ahinya en ni jowa mane nie streets konde mane gitime ohala, okay? Ne wagombo ahinya mondo gidogi back to their places mondo mi gitimo ohala kama is dignified. Yeah. Mogik machien niri mondo mo penj kuonde gi kuma be no sing ne deger. Achiel kum gen kibuye. Ma pile igoya godo in ku ni gine se penjo mang'eny. Yeah. Pod obro duoka. Pod obro duoka. Achiel koda magi ko bende mo singo matimo kod siasa madhi mbele Kisumu County. Chalo ka gima jo kizungu nowacho ni gloves off e ng'wech mar manyo kom mar governor. Utiere kar kanye live chendo mari mar jogi kuma loso weche manyien e 2021. Nyinga en Haron Otieno. Chendo mari mar joma noloso weche manyien kawuono wago mbaka kod Deputy Governor Daktari Mathew Owili. Ang'o ma gitimo e 2021 ni eri wachomo 2022 gidongi nalo matin kende ofis margi. Penjo manyaka wapenje ni manifesto manochiw chande ka governor Peter Nyang'one kawo thuolo mare. Bende gidhi chopo e tim ndalo mduche modongi eki mondo mo chopo yiero machan timo higa manyien. Siasa magore Kisumu osechakore. Kizungu wacho ne dana moro mandala ni gloves off. Mano manyiso igoya ngum mana gi lweti kende. En gima ber ne county ni koso ko ber ne county ni mago penj manya ko penj Deputy Governor Daktari Mathew Owili. Awe sama ni lero gige koma moko ma osebedo county. Yeah. Akiko nitiere moko adek minyalo wacho kapok osudo kubere. Kawuono ni ngire yawa yanga kagin kod PS mar ICT, the Honorable Jaromo Chieng, kamiluongo ni Business Incubation and Innovation Center. Yes. Business Incubation and Innovation Center, kamiluongo ni Rotary, okay? En project moka county more than 300 million. Yes. Okay? Mane yaw kawuono sama wuoyi kode ni. Odhi yawe kendo ng'eyo ni samoro jogi nitie kuro wang' nigi kel wach ne piny owacho. Tang'eyo ni maduong' ahinya masana ng'eni chando jowa kabisa en wach mar chirni. Kata kuonde mnego bende gidhi gibede kaluwore gi ni ogol gi kuonde mane gintie chon mondo mi waber kuondego. Of course nwatimo chichwa. Ing'eyo ni nawacho ni chieng' cha nawacho ni kawuono bende ni samoro ok en wan kende. Ing'eni samoro iketo pesa to dona bende timang'o bende keto pesa. Samoro pesa ma dona oketo ok biga kaka onego bende obiro. Like Kibuye mano is the challenge, okay? Ne wan kod support mano onego bende miyo gi Kenya Urban Support Program. Mano dhi tell children to another level, yeah. But unfortunately, for some reason, the donors, are not ready as we speak
Okay, the money will still come, but they're not ready to speak. So we have to then think about manya yudo pesa moro machielo mondo watiego chiro mapiyo piyo. Okay, and kikalo kanyo the works are ongoing. Okay, ing'eyo ni chiro mano gernwa gi piny owacho mamalo mar Uhuru Business Park nyojo stem balloting kendo koro jowa mano osegol kuonde mane gintie kanigero reru kata kanigero port sani koni gi thuolo matimo ang'o matimo ohala kacha. Chiro ma Riat, okay, bende is ongoing. Okay, Mabute Airport is ongoing. To madunga ahinya ni kama ikete geche kata bus station migero Nyamasare bende is almost nearing ang'o completion. Nitie gik mang'eny mwasetimo kidhi Lumumba hospital, nitie gik mang'eny mwasetimo kanyo ma governor oseyawo wan gi many facilities kanyo ward ang'o gini kanyo. Jaramogi the same thing. Kata nyoro nyewo wayudo some very big nyocha paro donation mar some equipment, okay, kowuok kuonde maoko. Nwachako kanyo bende gimiluongo ni sickle cell screening center mane antie on behalf of the governor ka wan gi CS mar health. Gima watime ni samoro bende ka wang'iyo dongruok mar the health sector, tok en the hardware kende. Samoro nyalo bedo ni gedo to machine manie kuro to mang'awa onge. Samoro nyalo bedo ni gedo to in gi machine to ng'ama nyalo machine to mang'awa onge. Koro ngima nyaka ng'i holistically. Okay. Mano tera mi upoch gi pake COVID center ma Kisumu. Yeah. Ani makena sedi kanyo ero Inene. nyako wachi ni ber kamara nyako wachi ni rache. To ka ing'iyo in terms of weche mag ohala e Kisumu County. Yeah. How bero ngima japiny e 2021 Kisumu medo hinyo. An honest opinion by the deputy governor. Ing'eyo ni ng'eny jo Kisumu gine gimiluongo ni small and medium sized enterprises. Yes. To kuonde mane gitime ohala mana kana wacho ni ok nikech county nikech nodo mondo revive the port to ng'eny ji ne nie land mar ang'o mar port and rail koro nogolgi. Well, ne gihinyore to an awacho ga pile maybe kar pok awache ni samoro kidhi hospital kidwaro ber to samoro nyaka rach mobede mang'o matin mondo koyangi, if you go for surgery moyangi it will be painful. Okay, but eventually iboneno ber ne kacha. Jakom nowacho ni diyo bor. Akende winjo gima chalo kamano. Ni ka bor nitie tidiyo bor. Very painful. Yeah, but mano gima timore Kisumu. Ber ma jo Kisumu dhi neno. Okay, sector mar trade dhi neno mbele ka. Okay, to kendo mano ema jakom ne refer to chieng'cha. Okay, ni samoro osebedo negi matek. Mano is the truth of the matter. Osebedo matek ahinya jo county ma Kisumu. To ka gik ma wacho go te odhi obedo kare to gidhi bedo mamor moloyo kaka ne gin before that. Nitiere weche mosewachore ma adwa ni inyalo confirm kata inyalo decline. Yeah. Iwacho ni 2021 ni nitiere johala moko mano wito ngimagi kaluwore koda ka gi wach mar weche mag kundu mane muko gieki. Samoro tho margi ok otudore koda ka gimuko chande, but be usebedo kata gi data machalo kamanero. Ing'eyo ni ji to tho. Yes. Kata kidhi Jaramogi Odinga teaching around ibo ni ji notho nyoro and people can die because of different reasons. To tho mar ng'ato normally kotimore to nitie gimiluongo ni postmortem report manyiso gimomiyo ng'ato timo ang'o, ng'ato onindo. Ok anyal wacho ni nitie report ma wan godo ni ng'ato tho because nomu kare or en gi stress or gima chalo kamano. I do not have that report. Nitiere weche machielo bende bana deputy governor. Icha ne city manager ma Kisumu County Migesa Balawana. Nowacho ni Kibuye market weekend achiel Kibuye wito 50 million. Mano pesa mane choko Kibuye. Kigo kwano mar 50 million magiwito juma achiel times 52 weeks manitiere e higa achiel en 2.67 billion trillion sorry. King'iyo kwano ni eri be ineno ka en adieri mokwongo kwano mano go ni eri to ineno sa monti yo mado timo go maber ma pesa apane mano negedhi penja Balawanga. Okay, I don't know kabe en backed by facts. Yes. Okay, I doubt those figures myself. But as a city manager, okang'eyo ka bende en gi the correct data nikech usuru kata revenue collection is a function of finance. Okay, to one called finance minister mabende manyalo chiwo adiera manitie e kwan go eko. So mana pani chimo biro bede kama na mabede nitipenja nena. To nikech na valid question ka ber to inyalo manyo wuoy mochung' weche mag omwom. Okay, mondo wach but okapano nyalo chopo kanya. I don't have the figures myself. Yes. In terms of gima lose at Kibuye. Of course we are losing some money. Jamane nie chiro cha sani kama chielo. To be minti jomoko mabende samoro kono wuok kanyo kuonde mang'awa. Nitie chiro mani but stadium cha. Ema ng'eny jo Kibuye mang'awa odhiye. Nikech ok en kama very structured, okay? Ngini Kibuye even then was a bit more structured. Jonyanga ni ka, a lot ni ka, what not. We are trying to achieve that
kama luongo ni corona market to konya bedo kaka nober kaka macha omiyo definitely nitie gima county made ose lose okay to kapar ko nyalo chopo million 50 chopo pesa in terms of usuru mar live chino mari mar achiel kachiel kod joma loso weche manyien higa mar 2021 akombako deputy governor ma Kisumu County Daktari Mathew Owili. Bwana DG, siasa osechakore Kisumu County. Imor gige matimre Kisumu County uchalo jo mosegolo geng lwedo oko kuruguru adong ba deputy governor. Na wacho kana bire studio ni atho ndalo mokalo ni gima jotelo nyalo kelo ne jopiny en manifesto kata gima iluongo ni blueprint of gima gidwa timo na jopiny kapono yiergi en aki margi kidemokrasia okay ni mondo gichung ngire ochung gi jomoko ang'wen masa moro kada wacho nyingi ka nikech gin ging'ere okay to gima dung ma ginyalo timo en ni ging'is jopiny gima gidwa ni mondo gitim koyiergi gima waseneno opogore gi mano nikech nitie ayany mang'eny nitie heightened political temperatures mabende ok ber gi weche mag keto mwandu moloyo gima timo kaka wuono ni wasewinjo miriambo mang'eny okay iwinjo ka jomoko wacho ni in this county wayudo kata 60 billion penji gik ma bire county on source revenue jong'eyo the allocation mawuok e national government obiro kama to wawacho okay anasewache many times okay moloyo to radio asewache ndalo mang'eny omiyo miriambo onego koro watim nade wawuoge to adwaro ni mondo anakwayo jofwambo gi keyo ni sama ng'ato biro kendo ochiwore mondo wuog oganda kowuok e radio nikech ng'eni iwinjo malach nyaka uket gi to task mondo ginyiso ni ng'ango magedhi timo differently okay mamiyo gidwa ni mondo gigol jatang'o mantie sani to gima nyalo wacho ni eji mochung kod professor okay onge ng'ama nigi capacity ma telo ne county ni machalo kod ngire. He has a proper plan in terms of the manifesto. He has a proper CIDP, and by the way, he's been delivering on that. To chiwo report bende every other time. Ten ngam bende nigi a very good track record. Abro pogra ko di mane paro nikech kika otulu mari bende winje samoro manifesto mar jogeko. Samoro nyalo ko nigi bende gin kod capacity. But pogi chiwo manifesto. Okay, yeah. So far, Ampo kaneno. Ng'iyo mana manifesto ma capacity mar manifesto mosechiwo. But joma ko mochung kode be onge capacity mar loso manifesto. Okay. Mana dilamantie. Again mano nyaga wachi ni mano and ing'eyo ni akiyiena ing'eni ngire be poko lose the election no lose mana dichiel kende kane gi differ on ideology okay dichiel kende but since that time poko lose so ing'eni samoro nyaka ng'i historia now jomoko machung kodego I've lost elections nitie moro mar yom kata gi member of the county assembly okay ni kako bedo jopiny bet judges makare bende rami kaka namba 2 e command mar Kisumu County ka siasa maragoko ni nitiere bende seka othuru mari maluongo simo ne jotelo gi kimoche ni winyo ng'ane siasa no kwadwa nyete wasechako to dhano dhi hinyore gini okwadwa e gwenge makalu. Does it bother you as second in command? It bothers us. Wasego simo machago waselungo buche actually kata mana kawuono gokinyi wa discuss weche mag heightened political temperatures moloyo county ma Kisumu oganda maronagi kamoro mama gintie to ng'eni ok en Kisumu kende the drums are war everywhere ni winjo kama mama Aida Odinga mwana ne min piny no wuoyo motegno ahinya mawacho ni odwa ni mondo kuonde ka kuonde moloyo to dala Migori Homa Bay Kisumu to kod Siaya wadwok pando walalo mondo mi wane ber mabiro ka jakomo bedo. The buck stops with me and the governor, of course. The governor is the top leader of the county. To governor semo kar monyalo. Ting'eyo ni most of jok ma ntie jomoko monego beni jotelo moko, ok jomoko. Monego beni bedo kode piny mondo ging'iya na kaka inyalo weche mag kwe. To nekech gipiem, okay? Koro bedo negi matek mondo meti mang'o gibi winjre. Los kod jotelo wetegi mosechako goyo bunde maseche moko yache bunde mag lwenyo da acho gi lweny mase nikech jipoko hinyore mathoth ahinya lakini okore kamera ne tiyo akawo thuolo ni kenda kwayo jotelo duto manie county ma Kisumu ni kawayie to wawego bunde mag lweny sani kaka piny onagi wageno kuom loch maber mar Raila Amolo Odinga gima temo wacho ni jowa ma laro kombe moka e county ma Kisumu en thuolo margi kidemokrasia
to gima watime ni wawe weche mag ayany, wawego bunde mag lweny, wakel gimiluongo ni manifesto, wakel gimiluongo ni blueprint, mondo jopiny koro yier ni nitie blueprint ni en ng'ano kuom ji ang'wen gi kata ji abich gi manyalo telonwa e ndalo matimo ang'o, e ndalo mabiro. Uduogo manyo komar Kisumu County? Waduogo manyo koma Kisumu County kendo wamanye already. Wan kod geno ni scorecard mosebedo kwachiwo ne jopiny biro miyo gi thuolo maber mar ng'iyo gima osebedo achieve kendo biro miyo thuolo machielo matimo ang'o, to wan bende ok wan confrontational. Iwinja? An ng'ama ohero nyakwe. Okay? To governor bende otimo ang'o, ohero nyakwe. To jopiny bende ang'eyo ni sani gombo ang'o, gombo dongruok ang'o, gihera to kod ang'o, kod kwe. Nyakach chunygi go kibikibi. Ni Dr. Owili maling'ling wacho ni dhi malo. Adiri mar wachni nang'o? An ok adhi malo. Aduogo ka kaka deputy governor mar Ngire Anyang' Nyong'o, kendo kanyakla wadhi implement the second phase of his manifesto, okay, going into 2027. To kochopo 2027 to koro bro wacho kuma dhiye kadong' ka kata kadhi malo. Nyasaye bro telonwa kochopo kanyo. King'iyo kamera ne tir jaduong', be paro ni udhi chopo gik manosingo e jo Kisumu County e tam mokwongo mar deputy mar governor Peter Anyang' Nyong'o? Ponono ni biro miye tam to kata koko miye. Kachopo higa manyien kidhi yiero, be udhi chopo gik manite nitie gik mang'eny ma osetieko moserumo. King'iyo even the 10-point agenda. Ing'e? But be udhi chopo gi kaso kudhi chopo. Well, ok wanyal chopo gi 100%. Okay? Kaluwore gi achiel en ni maduong' ahinya ni budget deficit. Okay, nitie gimiluongo budget deficit. I budget with the 10 billion for example, tiyudo pesa. Even the national government ok miji pesa te when on time. So budget deficit may not make us fulfill, everything. Machielo en on source revenue. Ing'e ni we got a serious beating from mar on source revenue kaluwore gi COVID to kaluwore gi ohala mang'eny mabed notimo ang'o, nokethre mondo odhi obed maber. Yeah. Koro chutho nitiere moko ok udhi chopo 100%. Ok wanyal chopo 100%. Yeah. Okay. But wadhi bedo kwa achieve a higher percentage of what we are promised the people. Moka nyalo moka penji bwana deputy governor ka watieko. Kenane do ng'iyo kamera ne tir. Jomoko wacho luoro mako jomoko Kisumu County ni ne un ruthless tam mokwongo ne maka uduogo. To samoro koro nyalo bedo jok ma clear gimoro amora moriwe mbele gi. Luoro no king'iyo kamera ne tir. Kuro bedo jok ma koro ok wanyal chopo irgi ne yawa. Wuoche moro diagi ka nikech ne tam marumo gi pono ni Nyasaye omiyo goso. An ok anyal wacho ni wan ruthless. Okay? My personality ing'eyo personality mar jaduong', okay, ma bende governor ma Kisumu. Ji wacho kamano nikech en ema en gi the capacity kata the backbone gi dho ngere mano nyalo wacho ni wuok ka walos maka aditeri kama chielo adhi timo nade, adhi loso kacha. Ing'e ni ng'eny jotelo ok tim gima ber kaluwore gi luoro mar ang'o, mar joma yiero ji. Okay? An awacho ni Ngire, Professor Peter Anyang' Nyong'o kod sirikal mare, okay, have been very gentle. We have only done the right thing. Gima ber ema wasetimo. Omiyo an kod geno ni kawadok to bende gik mana waparo mang'eny mano dong watim ne wasetimo. Okay? By the time wadok e yiero, Kibuye, Jibro beno sedoke, Nyuji sedok Uhuru Business Park, okay? Australia mang'eny wasebero, ini kama ber minyalo wuothe, kama inyalo riembe ndiga, kama inyalo pake mtoka, gik machalo kamano. Nyako ng'ade jeno wachopo giko mar chenro mari jawinjo na mageno kendo janeno malolo TV, chenro mari mar achiel kachiel kod jogi eko mano loso weche manyien. King'iyo kamera ne tir kwa hayo mar higa manyien kachiel kod Christmas diduong'. Akawo thuolo ni makende, mokwongo maduoko erokamano ne Lolwe TV kod Lolwe iluongo radio. Rameny mar ang'o? Rameny mar jopiny. Usebedo ka uchung' motegno gi jopiny. Usebedo kukelo jotelo kendo upenjo gi penjo ma are relevant moloyo to in, koro miyo jopiny bedo gi information mang'o makare. Koro akawo thuolo ni e loya kendo e lo familia mara kendo e lo piny owacho ma county ma Kisumu, kendo ang'eyo ni gavana nyalo yudo thuolo machalo kamano bende mondo akwa hawi maber ne joma tete moloyo to manie county ma Kisumu mano yiero mondo mi watinegi kaka governor kod deputy governor. Nimba Nyasaye ma wuon oganda migi mor makende e ndalo mar Christmas kendo ndalo mar New Year. Watiuru kanyakla, wabeduru achiel, walemuru ne jakom Raila Amolo Odinga kaluwore gi lweny malich ahinya modhiye e higa matimo e higa mabiro. Ka ok kamano to ne jo Lolwe TV kamoro mauntie umbe ucham Christmas maber kendo Happy New Year. Hello office ni Roma deputy governor ma Kisumu County, hello office ni Roma governor erukamana hinya.
2021 wabedo koda gi yot mar manyo kendo go mbaka kod jopiny molo chutho ne watimo magi te elo japiny ma samoro wuok gwen mar mondo mi dhigo kura mare bende watimo maeri elo jotelo bende ni kod ratiro margi mar nyiso jopiny gigeko matimore yien ati kawacho kamaeri yande na wuotho e gweng' nero mar Garissa thuolo machuok manokalo chien tire weche mokariyo mana wuok godo wach mokwongo bayanga mondo mi alosie ni iga nieri kata sama tiyo Christmas nieri kapok ikawo chiemo michamo midhi puko oko nikech in godo mathoth ahinya par ni nitiere ng'at moro ma onge kod lwete madoka godo chiemo piny mondo mi okete dhoge keche ni ng'at mong'ol nitiere ng'at moro machielo ma lwete no ero en godo lakini chiemo ema onge lwete nero mane momiyo matin ma in godo pok kod wadu kendo mondo mi Christmas niri obed kod ndhathe bed kod Christmas maber kod higa manyien ok ing'eyo to ng'ama dhi kele kom niri kendo e chenro mari mar joma noloso weche manyien higa 2021 Deputy Governor kamana hinya olo mare maloso kod higa ne te nyinga en Harno Tino elo Jesse Mondi mantiere kamera mokwongo kachiel kod Zeru Babel kamera mare kendo head of producer mara agonero kamano kumo cheneri bedo kama chopeniri oriti masane